to mana what train gi mondo gi ne gimeti to kwaket gi ni mondo giti nikech wan gi joma konyowa tich wadhi adhia kodgi mondo wasiem ne gi ne kidwa bedo farmer to ne gitim magi ma but wan gi joma tiyo tijego gin wa instruct gi mana ni ka ng'ato dwa bedo nikech gima dwa nyisi ni nyocha endo machiegni kano wadhi gi nyithindo gi e puoth njugu ni moko kia kata mana kaka plant mar njugu no chal koro na wafwenyo ni there is a need mondo mi wadhi kodgi to wanyisgi but not to work nikech wan gi joma tiyo. Pile alwala ntiere samoro ka entie gi nyithindo apar gi te samoro ok nyal chope apisi mabed ni nyalo tiyo kata nyalo timo tijego mabende otisi ni white collar jobs. Yudo ka nitie jomoko ma samoro gichopo e tije mamoko mag lwedo. Ere kamu gore lai kae nyiso nyithindo kit gima gidhi bedo kiny kata